the first fruit of my womb. Thank you, Jesus. Thank you, Allah, for this wonderful, wonderful gift of life. Tok twech mar higni 14 kod fungruok ewi kum mar nek ja Kenya Steve Munyaho oduogo pacho otieno manyoro. Jatend kar thieth ma Medihill ma bende en jaod bura machon Swarup Mishra owacho ni gete kaluwore kod nonro mitimo e kar thiethno kitude kod uso nyarogno. To trading wunogo biro kawa million 12. To sama wa graduate, it simply means ni wachako create job opportunity. Ng'eni ni wenda jomoko chien kae. Maloyo rowere 600 mathothgi gin jo boda boda e sub-county ma Karachuonyo chak mi tiegruok mar riembo nyamburko. Machiegni nyakwara mogi ma en kagi kacha kokale Ramogi TV nyinga en George Bati. Steve Munyaho japiny Kenya ma ande ong'adne buchne ke piny Saudi Arabia gikone ochopo pacho ka bang' piny Kenya kod riwruok mar Islam mar piny mangima chulo omenda mane dwarore maromo $100 million. Steve Munyaho kaloso kod jofwambo e paw ndeke ma Jomo Kenyatta owacho ni duogo mare pacho ka kongima chalo mana kaono bang' bete jela kuom higni 14 bang' ne ng'adne buchne kod piny Saudi Arabia ewi ketho mar nek ewi tho mar japiny Yemen moro manigi tiyogo. Cynthia Onyango ni kod ler. Gikone lamo maranyola kod osiepe Steve Munyaho chopo kare bang' Steve chopo pacho ka kod ndege kowuok e piny Saudi Arabia kama osebedo ka otwe chakre higa mar 2011. Mokwongo ne en timo lam makende ne Steve kod anyuola mare kaka okang' mar goyone Nyasaye erokamano kuom rese e lak tho. Jagoro mongirore e migawo mar tudruok pinje maoko Korir Sing'oei kaloso bang' romo ne Steve e paw ndege owacho ni buch Steve ne en bura mayiene tek kalore ni dwaro mar duoke pacho ka noting'o chike mapek e kind pinje ariyo mayiegi opogore. Now Steve's case, as you know, is a long-standing one. For 15 years, this matter had not been resolved. And so even as I told Mama Dorothy that government would do everything that it could to bring Steve back home, I honestly wasn't sure how we would do it because the conditions for his release were pretty onerous. Etielo mokwongo, Steve nong'adne buch twech mar higni 5 ka kendo bang'e burano noduogo rang kendo ma Steve nong'adne buch nek e kinde ma wuod Yemen mane gidhaogo wito ngimane kowuok e adhonde mag lweny manobedo e kinde kod Steve. Korir Sing'oei wacho ni weche ne obedo matek ne piny Kenya kalore ni kata bang' chulo omenda mane doho chiko eka mondo kik neg Steve pek ne nitiere mar lombo anyuola mar wuod Yemen manowito ngimane no mondo yienegi gikaw pesa mong'ere kaka dia eka we Steve thuolo. Not only was the judgment already rendered and the appeal already determined, but the dates for his execution were already set. And that the only thing that could overturn that execution was the payment of an amount of $1 million to satisfy the judgment. And that even the payment of that $1 million would not be sufficient without the endorsement and the acceptance thereof by the aggrieved family. Min Steve korka kore ogoyone oganda jo Kenya kod jogo duto manochung' kod anyuola mare erokamano kuom duogo Steve pacho ka. You opened your door, wiped away my tears, and promised that you would deliver my firstborn, the first fruit of my womb. Thank you, Jesus. Thank you, Allah, for this wonderful, wonderful gift of life. Thank you. My presence here today is nothing short of a miracle. And I want to begin by thanking Allah subhanahu wa ta'ala for the gift of life. I want also to thank everyone who prayed for me, encouraged me, and contributed towards my freedom and return home. Giduol achiel, won Steve kod jakom mar duol mane tayo chenro mag rwako Steve pacho ka, goyo erokamano ne oganda duto
ahinya to riwruok mar Muslim League mane ochulo omenda manokonyo e golo Steve e jela. Greatest gratitude, first of all, to our government. Thank you very much. Assistance, surveillance, the kitu ambao have made possible. But more than anybody else, we would like to thank the Muslim World League for paying the amount of money that was demanded in Dia. I wish to convey our very sincere gratitude to the government of the Kingdom of Saudi Arabia for accepting our efforts to be able to address this breach of the law. Steve Munyaho Mathani ong'ere kaka Abdul Karim ne otwe e jela ma Shimeisi ei Mecca chakre higa mar 2011 kendo ne ogole e jela tarik 22 dweni bang' chulo omenda mar dia ne anyuola mar wuod Yemen manotho bang' lweny e kindgi. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Wuon kar thieth ma Medihill Laktar Swarup Mishra okwedo ripot mar nonro ewi weche mag ohand nyarogno ma itudo godo osiptandno. Mishra okwedo wechego kowacho ni ji duto manotimnegi bero e osiptandno notimnegi yo maler kendo koluwore kod chik kendo jogo mane timo nonro ne ni kod paro mar ketho nying osiptandgi. Swarup Mishra ma bende ne en jaod bura machon owacho ni oikore mar kawo ting' duto mar ketho poni osiptandno ibiro yudi ka nigi ketho moro amora ewi wach ohand nyarogno mitudogi godo. The foreign donors, that is two types, African and non-African. Non-African are from Asia and Europe. They came with their donors, that no money and transaction or commercialization is involved, and with his affidavit and legal consent has been done. Number two, the donors from other African countries, apart from Kenya, they brought their own donors. If Mishra and Medihill is really culprit, we carry the cross. We are very aggrieved at the way the committee seems to have approached this thing with a premeditated mind, with a mind to make adverse comments about Medihill, and we are aggrieved at the way they singled out Medihill as compared to all other institutions. Jopuonjre kod jotelo mag rowere ma Naivasha okwedo ahinya wach mar sirikal ng'ado omenda mag somo kagolo siem ni okang' ma kamano nyalo thiro weche mag somo kendo kelo pek ne jopuonjre ma pacho ka. Gimero ni chakre higa mar 2000 rowere ma sani osebedo ka yudo ber kokalo e somo manono mar primar kod sekondar, ka bende gimero ni okang' mar duoko piny sir mar somb jopuonjre biro rocho ratich jopuonjre mathoth thurka. Magi biro bang' wach michuno wuok kod jatend migawo mar omenda John Mbadi ni sirikal onge kod omenda moromo siro somo manono mag primar kod sekondar kaluwore gi gope ma sirikal nigodo. Kata kamano, jatend piny William Ruto noduogo singo ni sirikal mare oikore kendo biro dhi nyime gi siro somo kaka dwarore. Education system in Kenya is collapsing. Guys, bana Kibaki alituachia free education. Lakini sasa sisi tulisoma na free education. Wanataka wazazi wetu, watoto wetu, mabrother zetu wasome na nini? Bana, maliza kila kitu ingine yote president, but usiguze education. Education ukiguza umetuharibia. I did my KCSE, but look at me right now where I am. I'm doing my hustle. I'm not in school. I don't have enough money to get me to my financial institution. And why? It's because of the government. I'm supposed to be somewhere, but I can't be there. I'm struggling. Every Kenyan have a right to free primary and secondary education, but CS Badi is there claiming that there's no fund for the school capitation. Kama sisi tuko skill na tuko na makaratasi za kuprove tuko skill, lakini hakuna hiyo connection. Tunaambiwa kila kitu sasa ni bribing. Ukitaka kitu ni pesa, na hiyo pesa hiyo ya kubribe ndo hakuna. Maisha inakuwa ngumu, tunajituma lakini hakuna pesa grau kama kitambo venye maisha ilikuwa. Johala makwangeo 100 koting'o weg dukni mauke kaunti ma Nakuru onyiso ng'ur margi ewi chenro mar tend kaunti no magi kao mar loro kendo loso chiro maduong' e kaunti ma Nakuru, ka koro johala go ochun mondo ous oko mar chiro ka giwacho ni ne ok oketgi e winjruok ma kamano.
Gilero ni onge winjruok moro amora manobedo e kindgi kod County ma Nakuru e wachno ka giywak ni sani gionge kod kuonde ma ginyalo kane mwandugi. E kinde kod County no kokalo kuom jotelo ma ochung' ne weche mag ohala e County ma Nakuru, Stephen Kuria, olero ni gigolo milome mar lokruok mane ibiro timne chiro no chieng' Tich Abich mar keto ayanga chenro mag bero chiro no. Tuliarifiwa after 3 days tunahama. Tukaambiwa tunaletwa hapa ambapo sisi wenyewe hata tujui venye tutafanya, tutajisaidiaje kwa manyumba zetu. Watoto wetu walale njaa tukingoja sijui tufanyiwe aje. Sasa sisi watusaidie tu kama mama wa soko, maana hata watu wa building hawatutaki huku. Barabara imefungwa, hivyo imeaffect biashara, hatuna access kwa biashara zetu. Biashara ambazo tumepewa na City Council licenses under the same Mosque Road, hatuna access, kwa hivyo hatuwezi fanya biashara. Kwa hii barabara kuna watu pia wako na reserved parkings. So hata hatuelewi sababu gari haziwezi ingia, labda zipepee. Sijui kama watatupa gari za mabao. Kwa sasa hatuna mahali tunaweza pitishia mzigo na hata hatuwezi pata customer juu watu wamewekwa mpaka kwa mlango zetu, na hiyo ndio tungependa hii jambo itatuliwe kwa sababu hatukupewa notice, hatukuparticipate kwa lolote na hatukuwa consulted. Tumeona tu barabara imeanza kugawa, watu wanatolewa sokoni wanaletwa kwa barabara yetu, the main road, na tunaona tutafungiwa biashara. Our major complaint is biashara, na tunaangalia hata sasa na mvua inataka kunyesha, au watu wakiwekwa kwa barabara kukinyesha wataenda wapi? Si watatufungia mabiashara zetu. Tuweze kutoa watu katika hiyo sehemu ambayo tunanuia kutengeneza, tuwalete hapa nje kidogo kwenye Mosque Road kwa muda wa mwezi mmoja. Na pia katika Mosque Road ambapo kuna biashara tofauti, tumeweza kuongea na watu wa biashara, tumewaachia mahali ambapo maduka yao watafanya biashara vizuri, na pia mahala ambapo watu ambao wanafanya sokoni, kazi ya soko, watakuwa wanafanyia biashara. Rowere auchiel kar chung bura ma Karachuonyo koro yudo sir kokalo kuom agucha omenda mar NGCDF mar dhi kuonde tiegruok mag riembo nyamburko e yudo lony mar riembo kit nyamburko mopogore opogore, chenro ma bende geto konyogi kendo neno ni rowere oyudo tije kaka yor duoko piny nok mag tije alworano. Jaod bura ma Karachuonyo Dipo Kuome ma oloso e kinde mane ochako chenro no oponi agucha omenda mar NGCDF ogolo omenda maromo siling milion 12 madhi konyo rowerego e kuonde tiegruok mag nyamburko magidhiye. Okoni mano en achiel kuom chenro mageto neno ni rowere oyudo thuolo mag ginyalo chuo godo thuolo mag tije giwegi ma ok siko mane sekta mar boda kende. Matiyo sani kendo tiyo gi party mar ODM mondo wadhi pe. To training wuonogo biro kawa milion 12 mondo mi watime mwatieke. Gima duong' moloyo momiyo atimo gini and to create employment for the unemployed and promote those mani apiko mondo dhiyo driving mamalo owe thuolo ne joma nyien kodonje apiko, nikech apiko be koro opong' saidi ma koro kata ka ng'ato ne dhiye to dhiyo to konya yudo customer. Hii hafla ambayo tuko nayo siku ya leo nafikiri ni hafla ya kipekee ambapo vijana wetu wanakuja kujipatia ujuzi ya kuweza kujisaidia katika maisha yao. Kwa hivyo nataka nishukuru sana, na vile niseme ya kwamba hii ni part of the government program ya kuempower the youth ili waweze kujisimamia katika maisha. We are stepping a milestone again. Why? Kawuoni dhi doka jowa madhiye boda they are going to give graduate. Ing'e riembo apiko, gari bidhi timori nade? Idhi ng'e riembo. To sama wa graduate, it simply means ni wachako create job opportunity. Ing'e ni dhi wene jomoko chien kae. Mbele kucho be wayudo ang'owa? Wayudo tich. Donge mana dier?
Odonjo weche mag tuke maloyo rawere 200 mawuok e sikunde 18 ma bende kata nobedo gi tiegruok mar ndalo 2 e tuke mag okapu manobagi gi riwruok mar Hoops Africa komakore kod riwruok mamoko kata riwruoge mamoko e kaunti ma Siaya. Tiegruok makamano kata doko ni ne en mar puonjo rowere tuke mag okapu. Rowere bende noyudo tiegruok mar kaka ginyalo dago ngima makare, rito alwora kaachiel kod rango chal mar pachgi. Tend kaunti okwayo rowere mondo wuog oko mar nyiso mich margi kaka yo mar bero nyalo ma gitiyo godo kata nyalo mitiyo godo e thuolo mar yudo tije mopogore opogore. Tim Kenya mabiro yuoro e tuke mag piny mangima World Athletics Championships mochan e boma ma Tokyo e piny ma Japan e kind tarik 13 nyaka 21 dwe mar 9 higani biro donjo e kuonde timo orako margi ma kanyakla kochakore chieng' Jumapil. Mana kodong' ndalo 46 to tukego chakore ayanga. Riwruok mar Athletics Kenya kotelgi kod jalo mochung' ne dongruok